Chunya opako Yesu jaler. Odhiambo maber kata otieno ni ma Ruodhwa osemiyowa thuolo nikech en Nyasaye mangima. Apako Ruoth kuom jodolo motelo mbelena. Jadolo Jacob Odero mosepuonjo wach Nyasaye kaachiel kod joriemb chokruok kata jariemb chokruok. Nyasaye ogwedhe hema godhiambo sani mang'eny moloyo. An Pastor Fred Kowuor, yuda e boma mar Ugunja Town, Siaya County. Odhiambo sani chunya gombo mondo akel wach Nyasaye ma Ruoth osemiya. We asom wach mondiki e Samuel mar ariyo 18. Muma wacho, Kendo Daudi nokwano joma ne ni kode, kendo noketogi jotelo mag gana gi jotelo mag piero apar apar. Mi Daudi nooro ji e migepe adek, migawo achiel e lwet Joab, migawo mar ariyo e lwet Abishai wuod Zeruya omin Joab, kendo migawo mar adek e lwet Itai ma ja-Giti. Eka ruoth nowacho ni ji, Wuok to nawuogi adhi kodu an awuon bende. To ji nowacho, Ok niwuogi nikech wan kwaringo to ok digiparwa, kata dipo ka o dipo ka oneg dir ogandawa nyakulchiel, ok digiparwa. To in iromo gi ji gana apar machal kodwa. Emomiyo owinjore ibednwa jakony e pacho mar bugowa. Walor matindo aboro. Mumb Nyasaye lero, nikech lweny noyaro kanyo e wang' piny duto, chieng'no bungu nonego ji moloyo mago motho gi ligangla. Mumba mar ariyo wuokie kitabu mar Wuok 15 kwan matindo adek. Muma wacho, Jehova en ng'at lweny, Jehova e nyinge. Walamo Nyasaye. Wuoro maler kuom nying Yesu Kristo, aseko pako nyingi mang'eny moloyo. In Nyasaye manobetie, mantie, mapod biro betie. Iloso otienoni mondo obed otieno mar resruok ne jal moro. Apaki nikech wachni ok a e polo malor machak duogi ka ok otimo dwaroni. Yie ikaw loch Yesu Rabi, yud duong' jaduong' oganda lweny. Pagi loyo mondo odog ne nyingi kitiyo koda e nying Kristo Yesu walamo. Amen. Otieno ni wach madwa wuoye amiyo nying ni lweny. Wan kod lwenje mathoth kendo lwenje nitie sidienje mopogore opogore. Kendo sa asaya ma kata gimoro timre oko, to iwinjo ka ng'ato wacho ni wuogie oko kata ling' ane lweny nitie. Lweny en gima juolo wich. Kendo lweny en gima ketho kwe kama kwe nyo nitie. Lweny en gima ketho chenro. Kendo lweny en gima miyo gik moko ok dhi kaka nyo onego gidhi. Miere mang'eny lweny osebano. Kendo miere mang'eny lweny oselugo miyudo ka dala wiye olugore kata dala olugore ka togo. Kech lweny moro ma be nochakore matin to oidho ma okelo nyaka tho e dala. Jomoko nonyuol ka kit ngimagi ginyuolore ni gin lwenye ma gihero. Kendo kamoro amora ma entie iwinjo ka ji wacho ni wuod ng'ane ma ralweny cha osebiro. E thurwa mar Kenya ka wan kod jomiluongo ni jojeshi, oganda mochung' ne rito boundary mar piny. Gin jomodhi training matut malach ne lweny kendo gin kod artillery madongo kod machines madongo mag lweny. Kendo gin joma inyalo or kama lweny nitie, kama lweny gerie, kama lweny otweyo. E lweny seche ma ji odhiye, lweny ji nyalo thoe, kendo lweny sama ji odhiye, lweny nyalo wuok gi majeruhi. Kendo ng'ato nyalo bedo gi majeraha e lweny maduong' miyud ka ng'ama nodhi kawuotho gi tiendene ariyo, oduogo gi tiende achiel kata oduogo gi tielo adek. Ka tielo machielo en gima osiro godo tiendene ariyo. Wan gi ng'ama nyalo dhi e lweny kan kod wengene ariyo, to oduogo ka wang' achiel onge, kata koro en kod wenge adek. Wan kod joma lwenje mang'eny osemiyo giduogo ka gia e lweny ka gin e sanduku. Lwenje mang'eny osewe miere kod kuyo kendo lwenje mang'eny oseweyo jomoko ka kata gi ngima to gichal joma osetho nikech jeraha mane giyudo e lweny duong'. Wach momiyo aparo wach mondiki e muma masomo gotieno ni lweny moro kit Israel ne gin kod Nyasachgi ma kane gibuko kamoro to nong'egi kaka jo Nyasaye mar oganda lweny. Otieno sani wayudo e Samuel mar ariyo ka Daudi kwano joge man kode kendo o, Muma wacho ni noketogi e jotelo mag gana gi jotelo mag piero apar apar. Muma wacho ni Daudi nooro migepe adek mi migawo achiel ne ni e lwet komanda kata brigidia o Job ma wuod Seruya. To migawo machielo nolwar e lwet Abishai ma en omin Job. Migawo mar adek ne ni e lwet brigidia o Itai ma Jagiti. Muma wacho ni ruoth nowuoyo ni en be odhi e lweny. To ji notame ni in to ok idhi nikech wan kwaringo ng'ama diparwa onge kata dipo koneg dir ogandagi to ng'ama nyalo parogi onge. Ne ginyiso Daudi ni Daudi to romo kod ji gana apar. Daudi ng'at achiel ne chal kod ji 10,000. Koro ni ikwere ni en kik odhi e lweny, odog chien mondo obug jolweny. Tiende ni lweny kobukore e dala to wasigu ok dwar ng'ama useless. Wasigu dwaro nyota mar dala, ojal ma kongamo to rocho dala motieko. Miere mang'eny lwenje dala osechamo koth wuon chiemo. Jal manye reso dala, manye miyo dala bedo kod nying. Jal manye miyo dala bedo kod nyota, jal manye miyo dala rieny. Odhiambo kata otieno ni, kata ka wan kodi, to chunya a dwa nyisi ni ka nitie lweny malo tek, en lwenje dala. Kendo iyudo ka dala ka dala ni kod lwenje. Miere moko nitie lwenj misumba ma ng'ato ok maki e lwet nyar ng'ato. Kendo kata kimako tichiew chunje mag skeleton mag kaburini mane lweny onego modhi e liel kungru. Kendo wan kod miere ma lweny kedo kod dhako mokendi ma jal mokendi e dala lweny e dala no tamore nok onyuol. Odhi e liel kod tong' e iye kok onyuolo. Miere moko to lwenje dala oketo o ng'ato dhi e liel e piny kaburini piny jokoling' thi ka ok ogero ot en ot igero ne mana sama othono. Miere mathoth bende jasik dala noketo lweny ni lweny mogoyo ng'ama somo e dala onge. Lweny ma wagoyo en e kind komanda wa kod jasigu. Lwenyni nochakore chon. Kendo nyathi Nyasaye ibiro yie koda ni rangae moko o lwenje dala oketo nyaka jayal ka an kama lwenje dala no dwa notame muomo dwa notame muomo kata kotemo hagore to lweny manie dala no en mar stagnation mar delay chuny mar dhier mar chando mar mikolo mar chamo kuon thing mar chwero deyo chuny tar mana ka ng'ato ting'o muma tiyudo ka delay nie yore dok chien oluwo ne yo ka mwanda mofwenyo puoth olayo Odhiambo sani awinjo e chunya ka Ruoth oseyie mondo mi ores ng'ato. Wan kod miere ma ng'ato ok dhi kapango. Kendo kan moro nitiere jal moro mane ochwe mokonyono pango. En onindo e kitanda mar togo kendo ode noger go undho. Kitanda nogurie lowo. Ojal ma kata mako nyar ng'ato nok omako lwete. Nodhi e liel koywak. Jalno kochung' ni kod lweny to kata in mana Mombasa kata in Amerika tiduogo. Kech lwenje rach. Olweny mok dwa neno ng'ama omako lwet nyar ng'ato. Daudi ywak onyiso jolweny na ba adhi tikwere. Aseneno lweny mag miere makedo kod somo mok dwar ng'ama osomo. Mara ka wuod wegi moro somo maber to lweny no gole oko, gole oko, duoke dala ka en pasel. Nodhi kodhi hawo somo to lwenje dala no dhi duoke ka en pasel misoe but mar ndege. Kendo sama nodhi notwere kod masip. Koduogo to lwenje dala no odagi. Odagi nokosom, odagi nokoduog kod digri. Odhiambo kata otieno ber. Kendo go wang'i tarubin ting'i tine ni to lweny magoyi mane? Lweny moluoniyo en mane? Daudi chieng'no lweny nomake kod wuode ma Abisalom. Kendo sama Daudi pango lweny, to ong'eyo ng'ama lweny omakego. Muma wacho ni Daudi nyisogi ni kata ka gidhi e lweny to gidhi e lwenyno ka gitang'. Kata nobet e chien mar bugo ji, to lweny nogore ma Jerusalem nobedo kod kuyo. Odhiambo kama wan kod rangae ma lweny nogore e kinde machon mowito dhako pacho kata owito jaduong' oko ma dala. Olweny mosedwar kaka jaduong' duogo to onge. Aseneno miere mang'eny ma nyo lweny ogore maber mar misumba ma nokeyo dhako kod chuore ma sama wasiguno noting'o wiye maber anyuola nowuoyo moyal bura kod taya machon mar pressure lamp mar off stima ma noyal bura ma mafuta taya orumo to nokoyudo dwoko. Olweny mane owito jaduong' mochwado lwete na biro duogo e dalano ka an maiti. To dhako be nochwado lwete. Wang' moro aneno dala moro Ugenya kama yale ka, ma ka wang' jaduong' otemo mogo dala, oluongo dhako moyie, oluongo moyie moduogo, ma ka wang' otemo ma gigedo, to lweny cha ochiew. Sama lweny nochiew, dhako nodok e pango. Ah, dhako nodok e pango. Ma jaduong' ot manogoyo mar mabat 54 nomuki ma us mabat e scrap ma yien manochung' godo dala manosemuo nomuki ma us ne jochang'a. Ok awuo e lweny ma Panadol oloyo, mano lweny matin. Ok awuo e lweny minyalo diyo kor ot titieko. Awinjo ka wuoyo e lweny mamiyo daktari konyo mon ma dhako moro nyuol e lwete to en to chiege lwenje dala omako ok onyal nyuol. Kendo kata kokalo samoro e taonde to onyalo neno janeko madichuo moting'o nyathine e goke kata oting'o nyathine e kore. To gin kod chiege kata gibet e mtogi ma private ka gikalo janeko kwa gi gimoro to ok ginyal ok ginyal bedo kod nyathi wach mamiyo daktari pi wang'e chwer pi wang'e chwer nikech lwenj dalagi kata lwenj kama lwenj lwenj dhako mokendo dala ma dhakono aye lweny odagi ni nyathi minyalo pir onge otieno ber kata lweny okudhoni kata lweny odagi ni gima ber mimako e lweti onge otieno ber ibiro yudo kori adwa ni go pichi go tarubim nikech onyalo biro achiel wuod Nyasaye ratego jal ma ong'eyo lwenje te ni e hema kendo biro goli ma kata lwenje dalau tek kata lwenyno en lwenj lowo moserwako ji e liel olweny machamo mamiyo dala chamo jomodakie wan kod mire machamo jomodakie ka lweny odagi kendo kata ka nyi ting'ori michako midhi go bech gari to lweny noneni ni tidwa riembo gari nade to gari nyoko onyiewe dalane iwinjo ka lweny no chido chunyi ma pesa manyiseloso mibe idwa kawo idwa kawo idwa kawo gari lweny no loso ne pesa no bur momwony midong' kikwano lweti kod riside mag pesa manyo in go Aseneno lwenje mang'eny kotamo ng'ama iluongo ni japuonj mondo kik bed kod kare. Kendo iyudo ka sama ne pok ondike kod sirikal to lweny nonimo kendo lweny noling' thi ka gima onge. To odiochieng' ma nyinge bede e payroll to lweny oa malo miyud ka ng'ama nyok omer koro luoyo ne kong'o kendo omadho kang'no ne omadho moduogi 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 koonge wuoche omadho moduogi mong'ogo motura e laro mong'ogo motura e ot ma nyithindo ting' katero ne wuon-gi ni baba ong'ogo motura mano lweny mar kong'o manonindo machal ka gima ne onge to ng'weyo ni ber moro nyalo biro duong' odogno sana ka Nyasaye Inyalo yudo ka pesa samoro onge to lweny no nima nima. To ka pesa donjo kata mar loan 1500 to chiew. Kochiew to orwako japuonj e chode mar ong'ora. Chode mar ong'ora, chode. Orwake e chode ma pesa rum. Wang'e yepo ka pesa oserumo. Duong' odogne Simba Kayuda Ratego. We awuo e lweny mamiyo migogo we ode to dhi timo parking. Awuo e lweny manyo okelo weche mathoth momiyo joma ni oko mar dak dwa nodonji to joma manie dak dwa nowuogi. Ma e lweny mawuoyi godhiambo sani. Kendo goye tarubim ting'ina kanisni mathoth kawuono nikech awuoyo nyaka gi joma dhi e od lemo. Tibiro yudo ni at the rate ma ji dwa we udi ng'eny molo at the rate ma ji dwa donjo e udi. Kendo tinende ni arus tin jachien owuok e bwo nam kod lweny mondo osand kanisa. Kidhi e court, rate ma divorce bedo filed ni malo. Divorce kod separation, wan kod chwo ni ania kod dhako to court nyo opogogi, ok onyal ng'olo but ode. Ni wira lweny ochung', lweny oyaro, lweny ochung' ariwa ni jaduong' Kot nyo osewacho nonyalo dhi e dalane mane ogero kod chiege ka gihero ka gikawo loan nonyalo donjo e dalano dichiel. Kot odagi ni gari mane ging'iewo dhako ringo go to en kot otamore ni gari no ok onyal ringo go. Mano lweny mar divorce mar separation mar chuny misumba mano ok omako lwet nyar ng'ato. Odhiambo kama wachome rondi kod jateko maonge lweny moluoro wachome kod jal mane olo lweny e baw Kalvari. Iwinjo kata lweny magoyi en mar fuwo mar ran. Igori kod chuny mikia, jal mane oringo matek mochwo kod tong' kane ringo modagi dhi somo ndalo mane somo odonjo kod wasung. Ibiro winjo teko, ibiro winjo nyalo mar jaduong' oganda lweny. Nyasaye maonge lweny manodhiye motame lweny, onge lweny manodhiye motame loyo. Lwenje te noloyo kod agoro. Chikiti godhiambo. Samoro lweny magoyi en motami e ohala mondo oa malo. Ohala kichako to swedore kod siandane to gore piny. Ichiewo sama pok ikawo loan ohala to joko ling' aling'a to ka ikawo akawa to gia e liel kod lwenje gichako kod liel matin tin to chamo pesa tiwacho no oh, agone Nyasaye erokamano liendni obiro mana sa maber ka an kod gimoro e lweta kara lweny cha joma nokoso loko ale motugo ne lweny to ka gitugo lweny kama moro ne ratego to gichamo pesa cha ma ginang' gitieko target manye target kata ka nyichako mondo ilak ohala mar 1 million to giduono 400 kod loan giduono kod liel ka gisetuono tidong' ka onge gima dichakgo pesa matin no to gichwado kod wik jomoko osetemo loyo lwenje ma miechgi kod loan pesa marumo pesa marumo pesa marumo to lweny no chamo pesa marum jomoko osetamo loyo lwenje mag miechgi kod kot ikete kod cases ma on and off odhi to duogo to mention to statement tindiko tichoko ji ok tiek lweny jomoko osetemo ma kata ka lweny owuok kama tidhume kisungu lwenje mag miere okia kisungu ok odewo kata ni somo nyaka Makerere ing'e accountant ka Kibaki the late to chami kod kisungu maning'eyo we awuo e lweny manyalo golo ng'ama nosomo e dala to ng'wenyo kod siandane duk sirit kaka nonyuole kod lewni moruko ng'ama nong'eyo rwako law kata manitie e bank lweny ogolo koro ogone e chiro ogo koko e chiro ni wira lweny ogole odhiambo ber otieno ber nyathi Nyasaye ibiro wuok e lweny momaki madhi kodi motweyi manada modhogo chunyi modhogo dalani kaminya modhogo juok kata isegombo mondo ideri to geno pod nitie. We luor, jagol ji e lwenje nitie. We bedo gi wasiwasi, ratego nie toka. Obiro gore e lweny kata en gima nogur piny gajuoke 18. Kata nogure koyang' rombe 9. Kata nogure ka juoke oriwore. Kata nogure ka jal moro nindo ei dhiang' moyang'. To nitiere nyalo kod teko mar tuong' mar injili. Iwinjo? Muma wacho ni chieng'no lweny noyaro ma joma ne bungu onego ne ng'eny ma joma nolo tho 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 ligangla. Wan kod miere moko ma lwenj ukimi nyodonje, ma lweny osenego ji ma kata kidhi e ot malo simbni emodong' koracham kod korachwicha to malo owe napkin owe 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 matres madongo mag 6 by 6 ma joma nyo jochiende mag lweny mag ukimi orwake logi nye ninde kod mondegi. Nyithindo ma nyo odong' nyo osemosi, onge kuma inyalo rwake nyithindo nikech lweny odagi. Otieno piny omiyo wang'e, abiro kelo nyamrech mon gi chwo. Ratego jal manobiro mondo ores ji kagolo e lwenje. Jal ma wuoyo kuome ni nodhi e training, nodhi e training, nodhi e training. Kata jochiende moicho lwenje miere ong'e jal mabiro wuoyo kuome achien ka sa ogik ka sa oromo. Funda funda chunyi, funda funda chunyi. Kata en lweny ma nyomiyo jaduong' dalo osedhi e lowo. Wan kod miere moko ma lwenje machieme en lweny manogoruok bam mar chik mar Ramogi mar timbe mag kwero ma kitemo a malo to lweny osechiemo, lweny osechami, lweny oketho kari. Iwinjo ka dalili mar lweny mar dalano tamie sudo nitiere geno we bedo gi wasiwasi. Nyocha wacho ni miere moko lweny nogore ma ji otho orumo, ma joma dhi e thum ema winjo joma tedo waru e dala, giwinjo suguriache maywak matek ka suguriache gwenyore kod kijiko. Joma dhi e thum ema winjo harufu mar omena, jochiende chwako omena e gunda, kata iwuok e gunda machal kamano lweny nogoli e dala, otamie gima ber, itho misumba oko. Yesu biro duoki ma kata piny obam kodi. Ratego biro duoki nikech en nolo lwenje te. Onge lweny ma Yesu nodhiye motame loyo. Lwenje te ratego nolo kod agoro. Webedo kod wasiwasi, webedo kod luoro. Kata en lweny motami mondo idhi ger ot maber e dala. Nikech joma notemo gero ot maber, lwenyno norwake lowo. Aneno kod wang'a dala moro ma rawera mar dala nowuok maber e piny Kisumo mobiro e dala. Sama noduogo nogero nya ode moro matin. Odhiambo kama ka koth chwe, mama ma min dala neno jal moro kolure e tok ot kar odhi kwanyo ot ma lowo mane omuon go. Sama noringo kama rawera ni odok Kisumu, ne obedo too late, ne ok oresi. Sama noduogo, noduogo kotuo ka dende oingore. Otieko ndalo 2 kiyawo kod thieth kod joroho, kod jolemo manyasani ma wajanja kod wakora, ne ok oresi. Duong' odog ne Yesu simba mar dhood Juda. Rawera ni notho, jokoro notimo koro to nokoyudo kor wach. Kara lweny mar dala ni mon kod mabati moger. Odhiambo sani chieng' osemiyo wang'e. Be iwinjo lweny mag ui, lweny momayi kwe, lweny motamie gima ber, nyitemo mondo ipuonj nyathi orime klas 6 nikech en lwenya, nyitemo loko ohala otamie pango, ohala ni ichako wach momisewilo taonde kitemo go lweny no kod loan to kodhi oria aria ong'ong'ni ang'ong'a. Nitie jal ma lweny no ong'eyo mabiro luongo nyinge sani gotieno. We bedo gi wasiwasi, ratego nitie. Kata lweny no nyomi isewe tich ghafla ka nyok iparo, Yesu biro duoki. Aluongo injinia mar engineers, aluongo komanda mar lweny. Ondikie Muma mar wuok 15 matindo 3. Jehova en ng'at lweny, Jehova e nyinge. Ratego nitie kata sani. Jo-Israel go onge lweny mane gichomo mologi, niwire ne gin kod Jehova. Jehova, Jehova, Jehova Roi, Jehova Shama, Jehova Sidkenu, Jehova El Shaddai, Jehova Mekadesha, jal ma nyinge ng'eny. Kata sama weni tuo in e kitanda mar midekre, iwinjo ka luoro osegore kuomi ni gima neko dalau no ochomo negi, ok ibi tho. Wan kod Yesu Birigidia. Duong' odog ne Yesu Kristo Wuod Nyasaye. Iluoro nang'o to wan gi ratego mar lweny. Jehova en ng'at lweny, Jehova e nyinge. Nyasachwa biro goli kata en lweny matek, kata en lweny matek, kata nyathini oseringo dala. Awinjo muya maduoke, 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 maduoke. Awinjo muya maduoke, maduoke, maduoke. Kata korona nyo jachien otiyogo monego ji e dala moywe dala ka ywecha. Geno pod nitie, Jehova e nyinge. Tiende ni ng'at lweny obiro rucho oko lwenje te. Muma wacho, Muma wacho, Muma wacho ni wan kod miere, wan kod miere, wan kod miere ma jochiende nyofagia. Muma wacho ni giduogo godhiambo ka gigweyo ka guogi, gidwaro dala maduong' gijier ka gipenjo ni ng'ama nenowa onge. Ago ne Yesu Kristo wuod Nyasaye erokamano. Kata lweny oli, kata lweny osebani jaduong', kata lweny osemi dong' buga, iseuso lowo mane maru mar anyuola manoweni, kitemo gogo lweny to lweny pod ochung', pod oria aria. Lovi podi navi kontrafesi lopradia basika yadabazaya lweny chung' rangi sani dong' kasi kwota e lowo ma maru, nyithindo onge kama biro gede. Geno nitie sani, gik moko te moselal ratego biro dwoko. Jehova e nyinge, tiende ni ng'at lweny. Awinjo muya 2023 mabiro duoko geno moselal. Awinjo muya 2023 mabiro juko gigeni manyoseombi. Awinjo ratego flyover, jal mabiro mi ilaw gik manyoseombi mijuki. Kata wasigu osedhi kodi umbali ma Kisumu nyaka Nairobi, flyover mar Nyasaye biro mi ilawgi mijukgi. Wibedo gi wasiwasi kata count racha, jaduok sia jaduok geno nitie. Kata isedhero, kata ituo, kata nyi yudo ajali, winjo ka geno oselal. Awinjo ka dwa naluong Yesu ratego. Jehova en ng'at lweny, Jehova e nyinge. Obiro kelo geno kama geno oselalie, obiro duoko geno kama wasigu nyo oseketho, obiro loso miere ma nyo ndara osekethore. Wan kod miere mane ni kod ndara gi yo miluwe, wasigu nyo okelo lweny moketho ndara kod lowo kod yo, koro onge miluwo kichome dala. Odhiambo sani nitiere Yesu ratego, ruodh oganda lweny. Lweny moro amora mane odhiye noduogo kod agoro e lwenj Daudi ka Jesse kaachiel kod Goliath. Agoro nodok Jerusalem e lwenj Gideon kaachiel kod jo-Midian. Nyasach Gideon nodong' gi loch. Odhiambo awinjo Nyasaye mabiro lo Goliath madalau. Odhiambo awinjo Nyasaye mabiro lo jo-Midian moseluoni yo mosemayi geno. Kata dhako sama wuene uweru useloso file mag kesa mag divorce kod separation. Aseketho rieko mag jochiende mag divorce mag separation. Kata sama wuene iwinjo dhako isefundo misigo, duoka duoka Yesu duoki e pacho. Ratego jal mawuoyo kuome ni ema noloso keny. Webedo gi wasiwasi, gol dakni e lwet fida, gol dakni e lwet children. Nyasaye mabiro loso dak ok jo children act. Nyasaye mabiro loso dak ok in jo fida. Dak kogol e lwet Nyasaye to kethore, kata obedo e lweny mar fitina. Jaduong' ni kalo gima ok kal, ratego duoki aduoke e dala, ratego changi achanga. Odhiambo nitiere geno, Jehova e nyinge, tiende ni ng'at lweny. Ere lweny mane otamo Yesu, nonduoko geno e nyim jo-Israel ka geno oselal. Nyasaye mwawuoyo kuome ni en kende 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 kende, en kende en kende ema jo-Midian nonene, en kende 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 ema Goliath noninde bade gi nyinge. Kata obed Goliath mar dhier mar chando mathiane nyimi mathiane rangayi, Yesu Kristo jateko oseora kod wach mondo mi oresi, oseora kod wach mondo mi ogoli e jela, oseora kod wach mondo ogoli e lweny mar tho mar misumba. Dhako nyo kendi, dala ma nyo kendi eno jochiende chamo yawuoyi, webedo gi luor, Yesu kelo ngima. Dhako nyo kendi, kami kende no, dalau kami aeno, jochiende kedo kod oche, ochamo oche achiel kachiel, webedo kod luor, Yesu miyo chuori ngima. Otieno sani kata nyi tero nyathi sikul, ionge kod geno kuma pesa dwa ae. Jehova en ng'at lweny, obiro kelo fedha kaachiel kod dhahabu. Winja winja wach ma koro ni kuom yiene, nyathi biro somo madhi e mbalariany kuma pesa dwa wuoke. Yesu ong'eyo kategori kod chunye ma nyok osomo. Ratego nitie sani, kata jochiende nyo elo bonet mag wi nyithindi to lae fuwo. Nyasaye biro elo bonet kendo to rwake rieko. Laposi katalamazaya widi podi navi kridi basika lopradia basende labasaya. Kaw yie kod chir ni Nyasaye loni lweny. Webedo ngoro, webedo ng'ama oluor. Nyasachwa nitie kata godhiambo sani. Aneno kosechako golo jomoko e lweny. Aneno kogolo jaduong' moro e lweny. Kata dalo bam kodi nyithindo ke. Awinjo ka Yesu ogolo ng'ato e lweny sani. Aneno ka rateke osegolo, osegolo rateke e lwet ji. Osegolo pingo, osegolo rateke. Rateke osechako lwar achiel kachiel. Nyasaye ma wuoyo kuome ni ema nogolo Petro ka Jona e nyim jela gotieno kama, kama buso kia, ka askeche mag jela okia. Awuoyo kuom jal mang'eyo. Ratego biro golo pingo mosemako dala, kata in kod kesa. Mar kufungwa maisha mani histori mar dalau. Owadu maduong' nyo osetwe, owadu mar ariyo ni e jela, okaw kifungo mar maisha. Ibe iluor gima nyo otimoreni, ibe ichomo kesi, ichomo kota, iluor ni ibiro tweyi maisha. Geno nitie, lokri aloka. Nyasachwa makelo kore kuome to oruso histori mar dala moseba mosekethore. Awinjo chir kod yie hema ni Nyasachwa osebiro mondo ores ng'ato kagol e lweny, kata obed e lweny mar kesoran mar ura ma gima ber minyalo timo onge. Kichano mondo itim gimoro to wasigu ketho. Dak lo lweny manochier e ndalo mar Isaka, sama noa malo wasigu noa malo kode manodino nyaka sokni mane ja, mane Ibrahim okunyo. Nyasachwa nomiyo Isaka chir. Iwinjo kata igo lweny mar histori mar dala, gima notimo ne kwaro nyochier ne wuori be osechier kuomi. Awinjo teko mar Yesu ja Nazareth mabiro goli e lweny odhiambo sani e hema. Bed abeda jachir, we bedo kod luoro. Ratego oseyie mondo ogol ng'ato e lweny, Rabi oseyie mondo ogol ng'ato e lweny, Omwami oseyie mondo ogol ng'ato e lweny. We bedo gi kiawa, we riwo kod kiawa, we medo kod to. Awinjo koseyaw jela, jela ni thuolo, wuog awuog idhiyo, ok bi timore kendo, ok bi timore kendo. Mane otimore higa mokalo ok anotimre ni kendo. Niwira Yesu oseyie mondo ogoli e lweny. Duong' odog ni simba kayuda. Adwa nalam kodi Nyasaye, Nyasachwa ma bado timo nyinyo, Nyasaye maduong' mar jokedo. Kata in e ng'ama dipar e dalano ma wasigu ofundo ne lweny, awinjo Nyasaye ma jaa malo odwa resi e lwenyno. Kata in emiwinjo kinindo gotieno tileko sanduku ma jomotho, samoro ileko ni in ema ji nie liendi. Awinjo Nyasaye madwa goli, kata mwandu ni nyolal e lwet jopecho. Awinjo Nyasaye manyalo duoko geno, kata dhako nyolal e lweti, olal nikech miriasia gi fitina, kara en lweny mar dala. Nyasaye nyalo duoke sani, kata ka ok iluwe. Bed abeda kod yie. Adwa nalam kodi Nyasaye gotieno sani e nying Yesu Kristo ma ja Nazareth. Agoni erokamano Yesu Rabi. Duong' odog ni simba kayuda. Walam Nyasaye. Nyasachwa kuom nying Yesu Kristo. Jehova en nyingi, tiende ni ng'at lweny. Aori mondo itel e mbele ng'ato ka ng'ato, kata obed lweny keny, kata obed lweny ohala, kata obed kes manie kot, kata obed lweny motamo nyithind jogi e somo, kata obed lweny mar din mosechomo kod ng'ato tho. Nyasachwa resna jawinjona manie hema, itimne jawinjona ng'wono. Samoro luor dokie pacho, Nyasaye losio kama onge, iduoke e pacho ratego. Asesung'o ataro mag chunje mag tho mag maiti, mag as motwe otamba makwar, mamiyo ji dok e miere koting'e has. Aseketho rieko mag jochiende, mamiyo itwe sipikni madongo kichoko ne anyuolano e siro. Rabiru choko gima nodonjo ne dalano. Ires lweny, iresgi e lweny, iting'gi malo kimako bwona. Duong' odogni ratego, igwedh hema gotieno sani, ikel geno gi bat morie motimo nyinyo. Erokamano Yesu Rabi kuom reso jawinjona. Kata obed dhako man kod histori mar nyuol kiyiecho iye kod pala, Nyasaye maduong' mar jokero, iseketho histori mar yiecho i dhakono. Wang'ni kodhi Nyasaye maduong' to nikonye kod kwe kod hoch kod mirembe. Kata obed histori marach mar tho, isea malo Nyasaye maduong'. Dhakono kanoywa chuma kendo nyathi gi chuma e iye, nikech iseoro malaika, iseoro Angelic Ministry mondo oresi. Duong' odog ni Yesu. Erokamano Nyasaye maduong'. Ok anomak ich magore piny kendo, nikech in Nyasaye mosetelo e nyime. Apaki adhi ali ating'i malo. Erokamano kuom reso oganda ni gotieno e hema. Duong' odog ni Yesu Rabi, itimo kaka Nyasaye. E nyingi man kod teko, e nying Yesu Kristo Ruodhwa. Amen. Nyasaye mad gwedh hema. Nyasaye mad gwedh jawinjo. Nyasaye mad gwedh injili ya Yesu. Nyasaye ogwedh oganda duto te. Nyasaye ogwedhu gotieno masani. Nyasaye oting'i malo, Nyasaye omedi ndalo. Ago erokamano nikech Ruodhwa no oromo. An jadolo Pastor Fred Kowuor. Nyasaye mondo ogwedhi kendo oting'i malo e nying Yesu Kristo. Bed kod yie ni lweny oserumo. Bed kod yie ni Nyasachwa osechwali okang' machielo. Higa mar 2023 en higa mar kalo kama pok nowakalo. En higa mar kalo kama notama nywandwa kalo. Nyasaye ogwedhi e okang' machielo ria mamalo kimwomo kod odi kod jogi kikalo kama notamo ji kalo. E nying Yesu Kristo Ruodhwa. Amen.